Jokanyo mag duond buch ODM mawuok Nyanza koro dwaro mondo jood bura mag Azimio kik mbek tol e neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza otiyo maber ne oganda jo Kenya mar neno ni gichopo singo duto mane gichiwo. Gidwaro jood bura kod kata senators mondo ochung' motegno e bwo mabul mar Azimio kendo kik giyie ne tend jatend piny William Ruto oti e tok chik. Gimulo wach kech kod oro masani okwako piny Kenya kendo giseyo piny owacho e wi bet kod nyawo. ODM to gi Azimio ma Raila otelone giket gitiel jo, jo sirkal gitiel sirkand Ruto gi tich mondo jogo oti tich mar ratiro. Kuond ma gikose, kuond motamo gitimo to ginyisgi ni ma utimo marach, ma otamou. King'iyo kaka sani kech ni kech nego ji e Kenya, nyaka le tho nikech kech. Kata odoko ni president yande olimowa, nuneno kaka olimowa cha. Nolimowa ma ng'ama obukowa nikech okelo joma nolote owuothogo e Luo Nyanza mangima. Oweyo joma jopiny noyiero ok o inform. Koro nene chieng' moro kawuoyo e redio moro nakone ni kodwa ni odil kodwa to deal kodwa through jowa manoyier gi jopiny. To deal kodwa mana on issues of development. Mar siasa, wan jo ODM. That is our policies. We will go by the policies. Nikech wan taxpayers, we are entitled mondo wanwang' dongruok ma Kenya ka nwang'o. Nyime koda weche ma